mayot. Ruto olero ni migawo mar weche mag le Kenya Wildlife Services osegoyo okang' makare mar choko kowuok bilion 5 nyaka bilion 7. Ruto nono kama bilion 2 osebedo kalenye ni mar omendago ne ok chop ne sirikal. Tour operators were charging tourists $100 and paying government $50. And they didn't want a disruption of that system. Now what has happened? We insisted. The system is working. Migawo mar arita kwe kod mano mar ndikruok pachoka bende opoyo kenge mosego mag yudo passport, mag wuodhe, certificate mag nyuol to kod mago mag nyombo, kanyakla kod opande e bwo chenro manyasani mar e-citizen magikone kawo thuolo machuok mondo jakenya oyudi. To all Kenyans, register now because e-citizen means service bila stress. We are here to celebrate the milestones we have achieved, identify improvement areas, and forge new paths for enhancing the e-citizen experience. I want a record in the last 3 months of government agencies that are already on the e-citizen platform but have decided to use alternative means with gray spaces so that we can take action against the people who are undermining transparency. Jakora magajuang webadhe mit kamor kich to biro chuni mondi we. Eote mowuok kuom jatend piny William Ruto ne jotije mag piny owacho kowuok e sekta duto ni nyaka kwere mibadhi mana kaka gweno okwera ora. Walter Nyabaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Nok mar pesa ma piny Kenya dhi lalo kaluwore gi okang' ma piny owacho ng'ado oko raki kin kambi mar adani kod migawo mar wuoth kanyakla kod bad migawo mar teko onge omenda moro amora mag dhi wito. Ma en kaluwore gi ler mane ochiw kod jatend migawo mar omenda John Mbadi nyiso od bura ni piny owacho osechiwo komiti madhi telo ne chenro mar ng'ado oko rak ma kamano. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa e wachno. Kama wakulima wa majani chai wamefurahia sana kwa sababu ya pesa ambayo walipata mwezi huu wa 11, the 2 billion ya kusubsidize fertilizer ambayo wakulima wanaendelea kupata hadi saa hii. Na ile fertilizer wanapata ni ile ambayo tuliprocure at the beginning of this year. Tunatarajia wamaliziwe kupatiwa by end of this week, either by Saturday or by Monday. Ile pesa wakulima uanga wanakatwa shilingi 1 na sumni pa kilo ya kugharamia hiyo fertilizer. Ningetaka kuambia wakulima ya kwamba tutafanya reconciliation ndio tuone kila mkulima amepata mifuko mingapi na ile pesa alikuwa amekatwa ni ngapi, ile iko juu yenye anapaswa kurudishiwa ni ngapi. Ya Karamogi mano on report mabende otenore gi modhi somo ni Galaxy gi mano motenore kod Chris Owino wadhi kelne kanye kinde mabiro. Kata kamano report motenore kod mane ni piny owacho lando ni gibiro chiwo mbolea ne jopur mag chai e nengo ma ofuong'ore kaluwore kod jakom mar Kenya Tea Development Agency mano KTDA Enos Njeru moloso kanyono. Jopur koro biro ng'iewo mbolea ma nengo ma shillings 2,500. Chenro yande ne leo kendo jopur ne inyalo duoknegi omenda ma wiye ibe mane ging'iewo godo mbolea kapok chenro ni mar piny owacho ne ochakore. Mano en report mabende wakelo ni kanyo mabende ng'ama ne losono en Enos Njeru mabende kitelo ne KTDA. Wadhi sigana machielo mabende ikundi chieng' makawuono kopogore gi mano mar Chris Owino e weche mopogore mago mag siasa to kod mar adani mondo wang'eni to gin mage ma ne otimore mopogore kod mano. Mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka achiel kod jood bura masire lwedo ne oriembe ik more gweng' ma Ngariga mani Limuru. Mokuom rowere manochopo ikno ne oyawo tule kinde ma jood bura ma Limuru Peter Mwathi ne loso.
Mokum jopiny yudo hinyruok kendo mwandu bende okethi kinde tulo makamano. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel kod jood bura masire lwedo ne luwo chenro mar ik mar mosenindo Erastus Nduati e gweng'no Mangariga Manilimuru. To mana Kamil Polo ne en ng'wech matienda gi machama tuoni bang' tulo muoche hema mag Gachagua kod jood bura masire lwedo ne obetie, gino mane ochunogi mondo giwuog ng'wech ka gitemo reso ngimagi. Mane oluwe nyime en muko mar hemani kaachiel kod turo kombe e kinde ma joma ne oyuoro ik to goyo nduru ka giringo gireso ngimagi. Nyamburko mane Gachagua birogo emane ogeti kod kite ka kombe bende ne otur e tulo no. Hora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua meketi, ile gari Rigathi Gachagua alikuwa anaenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe. Tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambayo familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna jama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua. Jimathoth bende ne ohinyore kinde tulo makama, kakata jofwambo bende ok ne owe mako bilo lit mar tulo no. Mimi nilikuwa nimesimama, hata sijui niligongwa na nini. Niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe, nikaanguka chini. Lweny ne ochakore e kinde ma jaod bura machon Malimuru Peter Mwathi ne loso kawachore ni rowere moko ne ok dwar mondo Gachagua olos kod joma ne oyuoro ikno. Tunaelekea uchaguzi wa 2027. Mambo kama haya yakifanyika itakuwa gumu kufanya hata mikutano ingine kulingana na yule mrengo huko. So wasipokomesha haya kutakuwa na shida, na kama Mauti Kenya tunaomba tafadhali wizara ziweze kuhusika na ziweze kuchunguza mambo haya. Motelo jaod bura Malimuru John Kiragu ne otamore bet kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel kod jood bura mamoko masire lwedo e hema mane oket thenge ne jotelo kinde machuok kende kapok lweny omuoch. Kiragu en jahera maduong' mar jatend piny William Ruto. Tukaanza kuona za ile mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti ambaye ako kwa kiti amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri. Jodak wacho ni tulo mane omuochno okel kod ywaruok mar siasa e kinde Gachagua kod johera mag jatend piny William Ruto. Ma osenindo Erastus Nduati mong'ere gi nying mar Oledhi ni Mwene Limuru ne oik kod yukni mapek kinde machuok bang' tulo makamano. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ka pod wantiere weche ma otenore kod siasa, jo kanyo ma duond bura mana Kenya opodho kang' mane duond bura no kao mar wuok e riwruog siasa mar Azimio. Bang' ndalo 90 rumo nyaka ne gichwal kwayo makamano kaluwore gi chike matayo riwruoge mag siasa. Moyangi jatend duond burano Martha Karua mane lose kinde romo ma jo kanyo mag duond burano manobagi kaunti ma Nairobi kamopo e doho kuom chungo chenro mar timo ohala e kind piny owacho gi kambi mar Adani. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en romo mano kelo kanyakla jokanyo ma duond bura mar NAK Kenya kotelne gi jatend duond burano Martha Karua. Romo mane geto keto kenge mag bero duond burano kendo onyiso chung' margi mar siasa. Karua yango ni jokanyo osepodho kang' mar duond burano wuok e riwruog Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaluwore ne gisebedo gi pogruok e paro bang' moko kuom jokanyo mag Azimio donjo e piny owacho. Mabiro bang' ndalo 90 rumo bang' chiwo notice kaluwore gi chike matayo duond buche ma pacho ka. We entered into Azimio to liberate Kenyans from the ills bedeviling the country. When Azimio's purpose changed, through its leadership who are also the majority in the coalition, NAK Kenyans are deliberated and exited. The 90 days are over. We are going to remind the registrar of political parties. Very soon you shall hear us celebrate. We have moved, but we want to move on record that we are no longer in the Azimio coalition. Opodo humopacho ka kuom chungo chenro matimo ohala gi kambi mar Adani kose jatend piny Kenya William Ruto kod moko kuom jokanyo e sirikal kuom siro kambi ma opong' gi mibadhi mondo mi orak matimo dongruok e pacho ka. If it was not for the sparks of light in the judiciary, this national asset would have been gifted to the shadowy Adani group. I call them shadowy because apart from America that has indicted them, they have integrity issues in many other jurisdictions.
Karua osemeko kendo lal gi oganda ma osebedo kanene pacho ka koro koda kameko mar jatend kweth maketo piny owacho ma Uganda Tesre Kize Besije kod jopiny Turkey mane oduoke pinygi gi thuon ka bende oseonek ma oyaye ma osebedo katimore pacho ka. A foreign national, the Honorable Dr. Kiza Besije, abducted in Kenya, to have Turkish nationals abducted from Kenya, refugees, to have Kenyans abducted contrary to our constitution. It is a big issue. It shows a government full of impunity. Oseotend William Ruto kuom tiyo matek mar bero fuke gi giwegi kendo bero ngima gi giwuon ka jopiny to thung' gi osuru mamalo gi nengo mapek mar ngima. Bende oseo chenro mar SHIF mowacho ni osekelo midhiero ne oganda jo Kenya kod kit siro somo manyien ne jopuonjre manie mbalariany mowacho ni osekelo bagni e sekta mar somo. SHIF shall seek to take from those who have pay slips 2.75 of their earnings, basically 3%. And these are pay slips that already have been raided. Moi University Eldoret is on its knees. We do not know of a single learning institution, and especially the universities, that is not currently undergoing crisis caused by the chaotic manner in which the Ruto regime is managing the education sector. Duond bura mar Kenya kutana gi Martha Karua koro nyiso chung margi motegno ne gipogore paro gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bang' moko kuom jokanyo mag kweth no wuok kendo riwore gi piny owacho. Gisomo jatend piny Kenya William Ruto mondo gwe tao kendo wuogi apisi kaluwore ni ok osebedo kochopo singo manomiyo oganda jo Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo odoke lipot mar Adani manokelno kanyo kod Chris Owino. En ni onge pesa ma piny Kenya biro lalo kaluwore gi okang' ma piny owacho ng'ado godo oko rak e kind kambi mar Adani kod migawo mar wuoth kanyakla kod bad migawo mar teko. Man kaluwore gi ler mane ochiw kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Mbadi nyiso od bura ni piny owacho osechugo komiti madhi telo ne chenro mar ng'ado oko orak makamano. Kaka jahomo marwa Chris Owino leronwa. Jatend migawo mar omenda John Mbadi osingo ne oganda jo Kenya ni onge omenda ma piny Kenya dhi lalo kaluwore kod okang' mar ng'ado oko rak mar kambi mar Adani mar yawo paw ndeke maduong' ma JKIA. Is the country going to incur any expenditure as a result of that cancellation? Because I think to me, that part is very critical to this committee, which is in charge of public debt and privatization. We are getting very confident that there is no cause to worry about any loss. This will be cancelled without any problem to the taxpayers. Enyim komiti mar od bura mang'iyo gope mag piny owacho, Mbadi okawo chung' ni onge pesa ma piny Kenya dhi chulo Adani kuom ng'ado oko rak makamano nikech e thuolo ma jatend piny William Ruto ne ochiwo lendo mar ng'ado oko rak makamano onge winjruok moro amora ma migawo mar wuoth kod kambi mar Adani ne osekete kokgi. We were just interested to know whether there is an evidence for the cancellation of the Adani deal. There is no contract to cancel because there was no contract at all. It was still at very initial stage. Ewi orak machielo mar Adani kod kambi thedho teko stima Ketraco, Mbadi wacho ni osechug aput madhi nyime kod ng'iyo okenge ma onego lo motelo ne ng'ado oko rak makamano. Immediately the president spoke, a team is already put in place from the Directorate of PPP, which is resident in my ministry, and also from the line ministries and the contracting agencies. In this case, the contracting agencies is the Kentraco and Kenya Airports Authority, and the line ministries is Energy and the Ministry of Transport. So all sat the following day at 3:30, a meeting was held with the local team to see how to properly execute this. Kaluwore gi orak mar Adani kod Ketraco, kambi mar Adani ne dhi kongo kuonde thedho teko stima madito 4 pacho kae kuom omenda maromo bilion 96. Magi timore e kinde ma winjruok machielo e kind kambi mar Adani kod Safaricom ewi kano nonro mag jotuo ewi okoma manyien mar thieth mar SHA bende pod iro okwako. I want to talk about what my president talked about. You know, you are giving me others, and I don't want to speculate. Jatend piny William Ruto
ne ong'ado oko orak mar Adani e juma mokalo bang' doho mar piny Amerka yudogi kod ketho mar chiwo asoya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Koere gi weche mag Adani, wadhi weche mag duond bura mar ODM. Duond burano mar ODM okwedo weche mafung'ore ni duond burano owito mbimbare kaluwore gi kwan ma jopiny mar ji manyolu tombule odiochieng' manyoro ma bende ne giyiero godo jotendgi. Kaluwore kod komiti mar duond bura mar ODM mochung'ne yiero, giwacho ni mane en mana yiero matin, kendo mbi mar duond burano biro neno ka itimo yiero mag counties. ODM bende wacho ni yiero notimore maber, mak mana kuonde matin mane ywaro kobede ka koro gisingo timo nonro kendo kawo okang' ne jok ma oyudo gi ketho mar kelo tulo e kinde yierogo. Gimedo ni giseyudo duoko mag ombulu mane olutie counties 25 ka jopiem yierogo ma ok oyie gi duoko bende okwa mondo chwal ngur margi e yor mbui ka idhi juog gi shillings 3,000. We are not losing any popularity. In fact, we have gained a lot. Wait until we get to the county level and you'll see the kind of party we are made of. This is a big party, and you'll see the kind of msisimuko that will be there across the country. Yesterday, we urged candidates who are aggrieved by the outcome of the election to launch their complaints in the portal, which the communication department will relay it to you. Presiding officers at every polling unit took the members and the candidates through the process, and in most cases, members resolved to go to the consensus. Where of other places, members resolved to vote by show of hands, by at large, the exercise was successful. The party will launch investigation in areas where violence and disruptions were witnessed. Weche mag ODM wadhi weche mag somo en riwruok mar jopuonj sekondari pacho ka Kuppet obogo mar golo oko jopuonj magi ma kalo e midhiero e kinde mag dhi nyime kod nono penj maduong' mar KCSE. Giseyo duol mochung'ne penj pacho kaendi NEC kuom sando jopuonj manono penj e kaunti ma Siaya. Giwacho ni jopuonj mar 20 ne otam nono penj wera ni skunde itudo gi kuo mar penj manyocha time pacho ka. Kuppet okwayo NEC mondo tim nonro maber e wi skunde manyocha gi kuo mar penj kar sando jopuonj maonge kod ketho. Kenya National Examination Council timo marach ni members mamagwa manie marking centers. Kaginono penj tipo kiyudo SMS no ok dwarie marking center no ichak wuoth mondia. Police goli oko kaja kuo. Sawagongo be wang'eyo waonge evidence ni nitie makosa moro amora manotimre Sawagongo. Ichungo jopuonje marking nano. Kenya National Examination Council kagin gi sababu maber momiyo gigolo jopuonj from marking centers. Wadwan mondo gichul jopuonj go transport, gi subsistence, pesa mane gitiyogo ka gidhi e those marking centers. Marking centers go ni kuonde maboyo. Eko wono ongo jopuonj ne moloso mamako penj. Jopuonj gi odhi e tiegruok mar mako penj no gi pesa gi. To jopuonj gi ondiko kod Teacher Service Commission, duol mandiko jopuonj. NEC no en tije en kama na miyo wa orak. To rak magi miyo wa ni en moro monywando ma jopuonje sandre moloyo kaka owinjore. Kendo en chiwruok maduong' mondo jopuonj owe family ne kadhi mako penj ni NEC e yor orak. Koromogi ka wadhi yueyo wanchire kod joma bende osebedo kaloso kod Ramogi TV mano Abraham Ogwedhi wuod Kisui Mbita. Ramogi TV ler nena makare ka injiri Kisui erokamano kuom keto Ramogi TV. Jawero Mosh Tigaland Cruiser siasa ma piny Kenya ochacho kod pogruok okonego jopiny lao jotelo wanawa kagima gikwelo kamano. Erokamano Paul Onyango ka indra lingo asembo neno maler kendi morgi Ramogi TV kuom weche maler. Erokamano Paul kuom kete Ramogi TV nyakoro mga juang kikidhi mabor. Paul wanchire kod mathoth ma ikuni chenro marangi chwelo. Listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and
start making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Reach for the skies na 200% prepare bonus on shabiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Safaricom Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Royal Media Services inaendelea kutamba kote nchini. Na sasa tunaingia Nyanza. Ni Safaricom Sambaza Furaha Western and Nyanza Edition tarehe 25 hadi 30 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Radio Citizen, Ramogi FM pamoja na Egesa FM. Tarehe 29 Safaricom Sambaza Furaha Caravan itaanzia Kindu Bay na kuelekea Homa Bay, Rudi Kopany, Opapo, Rongo, Kitere, Ranen, Awendo, Uriri, tukimalizia safari ya Luo Nyanza mjini Migori. Tuna zawadi kama vile DL, Gweno, simu, airtime, bundles na ofa maalum pamoja na burudani kutoka kwa wasanii Musa Jakadala na Udosh Jasuba. Ni kwenye shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0778 357 281. Erokamano nyakoro magikomedo ketera mogi TV chenden mara ngichwelo wadhi nyime. Jotich machon mag kambi mar Standard Group bandho sachgi kod omenda mane gikungo e saga mar kambino. Tijego seo Standard Group kumre mchopo kare omenda magi mabalang kuom higa achiel tok moko kuom giteng' lwetgi mogo kod dhi e rutaya. Gibogo bago ng'anyo tich ariyo juma manyien ma dhiro kambino mondo mi ogol chudo magi. Gijuago dang'ni maparo kalure kod deko mag osara ka gikwayo piny owacho kadho kuom migawo mar Labour mondo mi odonjre wachno kendo sundo kambino chul gi omenda go duto. Personally, Standard owes me a lot of money in terms of salary arrears and termination dues. The money they owe me in total is coming to up to close to 2 million. We are planning a peaceful demonstration on Tuesday from Airtel to General Motors. We demand immediate payment of all our salary arrears from 2023 to several months of 2024 and all redundancy dues, which is a month's pay in lieu of notice and 15 working days for the number of years served. To our fellow Kenyans, we need your solidarity. Stand with us. Speak out. Together, let us demand an end to corporate impunity. Wadhi weche mag tiegruok ne ka tiegruok mar KMTC koro chaka yanga tiegruok e weche okumba mag thieth midendo ni Health Insurance Management kaka chiel kuom yore mag medo chiwo sir ne agucho menda agucho okumba manyien mar thieth mar SHA. Koloso jatije mar KMTC Laktar Kelly Oluoch wacho ni thoth oganda jo Kenya poido pek mar do chenro mag thieth kendo jokanyo nyaka ket okenge makare manyalo bero chenro mag thieth kod ute thieth matindo e pachoka. Kelly omero ni tiegruok makama biro chiwo lony ne jopuonjre kendo miyo gi thuolo mar tiyo e sectors mopogore opogore mag SHA. Our extensive network of 87 campuses across 45 counties has positioned us as a critical partner in ongoing rollout of the Social Health Authority, SHA and SHIF.
As part of our efforts, Kenya Medical Training College is proud to introduce a diploma in health insurance management, a pioneering 3-year program designed to address gaps in healthcare financing. The success of health insurance depends not only on robust policies, but also on skilled personnel capable of managing the complexities of claims and reimbursement processes. Bad piny owacho mochung' ne rango wuodhe mag apaya ma Northern Corridor koni dwaro nitie mar weg loche mating'o sigo rango matut ngima derepe mating'o mwandu koke wuoth mano wath ma Mombasa kadhi e pinje mag libamba. Man bang' yango kwana tamalo 60 mag derepe mane opim na yudi kod tuoche mopogore opogore. Gino makidek nyawo masiche mag apaya kod kew tuoche kuwuok e piny achiel nyaka machielo. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa jatend riwruogno mag Northern Corridor koni sani koro gibiro kanyakla mane ni gichuogo ute thieth mageto derepe mariembo lochego kendo joweg loche mondo ket maino e rango ngima derepe matiyonegi. Because our drivers cut across or cut through different countries, there are different types of diseases that are moving around, okay? And I think you are aware that there was a scare on Ebola some time back. During COVID time, we also came out very strongly to intervene as a secretariat. And apart from that, there are other diseases related to respiratory infections that have been circulating a lot because of the movement of people and goods along the corridor. In Malaba, we tested drivers' health condition, the eyesight, the sugar level, the blood pressure, and what we came up with was about over 60% of the drivers had one or the other condition. And also talking to them, they did not have regular health facilities or access to health services. So to us, that was a sticking point. We thought that was a red flag. Drivers were not as safe as we thought. It was not about driving skills, but about them and their own health. Wadhi county wa Migori, piny owacho county no, mano ma Migori, okawo pach oganda kutenore kod gedo mar chiro manyasani mibiro gere chiro masare bwa mawendo magedo mare siro kod bengi ma piny mangima kod omenda maromo shillings million 350. Thoth oganda ne siro gedo ma chiro no kama kuom jogo mane kwedo gero nikech gisegero kuonde ohala mag kanyo kakwa piny owacho mondo mi omigi chudo. George Juma miwalerno. No machino manyasani ma isiro kod bengi no ma piny mangima kata World Bank ma piny owacho mar kaunti ma Migori chano gero e chiro masare e bwa mawendo yando kelo paro mopogore opogore kawuok kuom moko kuom johala ma yande piny owacho mar kaunti ma Migori ne omiyo thuolo mar gero kuondegi mag ohala e chiro no e higa mar 2018. Mae ne ochuno piny owacho mar kaunti ma Migori mondo luongi romo mar kawo pacho oganda kapok gedo mar chironi madhi kawo omenda maromo million 350 koro chakore. Johala ma oting'o mago mande nitiere kod ywak kawo tende kod gedo mar chironi ne yudo thuolo mar golo pachgi e wi gedo mar chironi. Kokel pesa migere go kaka nochore to euro ogere nikech ogere matin ma chiro ok nyal romi be ok nyal timo gimoro. Once ka serikal ose erect gigi to migi at least ado migi dhot moro achiel ng'ato bende nyalo loke. Ang'eyo ni chiro ni ko chilo yako gere to obro accommodate ji te. Ka jo awendo ohero wuodgi ma en governor Ochilo Ayako ok oningo gigo development mochilo kelo awendo. Kogik tibro penje ni awendo ni gere ang'o. Moko kuom johala maendo osegero kuondegi mag ohala e chiro ni masare mantie lo piny owacho ne owacho ni giikore mar wuok. Kata kamano degier mondo koro piny owacho koro migi chudo matin nikech gisetiyo kod omenda mathoth e gero utegigo makoro idhi muki. Ok wanyalo dagi wayie gi the plan to ka wasekawo pesa wa mwagedo kaka wagedo ni wakwayo gavana nodhi obedi e piny mondo mi ogo hesabu
onen ni to jogi osendhi garasara maromo nade. Kada ber omiwa compensation. Kwan plode manomiwa gi ne gichalo mana kiosk moko mane idhi chungi alot rabuon gi. To kakori kelo project maduong' ma sirikal dwa kelo chiro malong'. An kaka ng'ama nigi plot ka ating'o bada. Jatend migao no mochune lope ka achiel kod chano bombe e kaunti ma Migori Mercy Wakio Kwanyo ne wane chiwo chudo ne jogo mose gedo e chiro ni nyalo bedo matek nikech chike mapacho kae kawacho ne gimoro bende koro gidhi timo en ni ka gedo koro serumo idhi migi thuolo mokwongo e chiro no. Wale walikuwa wenye wamejenga hapa tumeelewana ya kwamba watapewa first priority soko ikiisha ili waweze kuingia. It's not possible to give them monetary compensation because this is a public land. Which voted are you going to account from? Josiasa moting MC no South Sakwa Kenouma ka achiel kod nyawadgi ma Central Sakwa Esther Migose ne ojiwo gi gomaga wendo ni mondo korwak gedo mar chiro ni magiwacho ne dhi kelo lokruok e bomano e yorego mag ohala. Obedo gi public participation ma ji duto te oyiere ni chiro to nego ger ka kendo ne en gi kwe ma koko moro amora ok owuok. Magi development. Nyocha nene governor uluongo wa monyiso ni ka ok wadwar gini to nitie joma dware, Jokuria ne dware, Josunwa ne dware. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni weche mag ohala gima bende osebedo ka keyo mor ne oganda e Kenya mangima ahinya to gwenge mag Nyanza e ndalo adek mokadho. Safar ma Safaricom malimo gwenge duto mapacho ka motisi ni Safaricom sambaza furaha odhi nyime kawuono e gwenge mag Nyanza. Wuoth makama nochakore Kisumu nyaka Ugis ka Safaricom dhialo kastembegi gi mwandu mag Christmas. Fredi Komonde osebedo ka luwo wuodhni kendo miyo ler. E odiechieng' mar ariyo mar limbe gi gwenge makaluo, safar mar kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services kawuono chakore gi chuny boma ma Kisumu kendo chomo Ahero, Katito, Sondu, Chabera, Kadongo, Ringa nyaka Oyugis. Kastembe mag Safaricom kaloyo mich mogundho kaka gwen, diek kod omenda mag goyo simu. Tasewen na nyalo nekeso penja as gik mang'eny ma Safaricom openja tamor gi Safaricom nikech an damu ya Safaricom. Nimepata Christmas ya kuku na nimefurahi kabisa kwa moyo. Kochakore gi Kisumu nyaka Oyugis, jodak e gwenge ma safarno ne ochung'e oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Ramogi kod Citizen kaka Vincent Atea, Glyn Nyanyakach, Victor Makajuma, kachiel gi jolomb weche kaka Inspector Mwala. Sisi tunashukuru sana mashabiki wetu, mashabiki wa Ramogi, mashabiki wa Citizen TV wamejitokeza bakubwa. Kando na zawadi ni furaha yao kutangamana na sisi. Unajua radio wanatusikia tu. So inakuwa ni fahari yao wakati wanatuona, wanapata burudani, wanapata zawadi na sisi ni hakika ni kwamba kama Radio Citizen, kama Royal Media tutazidi kuboresha vipindi vyetu ili kuwafaa zaidi. Safaricom limo gwenge duto mane tung Kenya kagigone kastembe giero kamano kuom chung kodgi kuom higni 24 magisebedo kagichiwo chenro gi pachoka. Kwa hii msafara tunapeana zawadi kadha kama mbuzi, tunapeana kuku, tunapeana gift hampers kadhaa kiwa ni chakula, kadi ya kupiga simu na t-shirt na kofia, umbrella na kadhalika. Lakini ile yenye tunataka kusema ni kusema asante kwa wale customers wetu ambao wamekuwa nasi kwa hii muda yote ya miaka 24. Odiechieng' makiny safarno ne dhi nyime e gwenge makaluo ka igeno ne dhi chakore gi Kindu Bay kendo chomo Homa Bay, Rodi Kopany, Opapo, Rongo, Kitere, Ranen, Awendo, Uriri nyaka boma ma Migori. Frederick Omondi, Ramogi TV. One responsibility mondo wa empower locals. One that responsibility as an organization. Gima miya mor kabire chiro kar kaendi nyaka wang'agi gimoro ma adok chamo oda. To kinde masetime osemiya mor nikech asenyiewo godo plot adake masani endi ok achul rent. We create employment. Ma number of Jomanika in Jomwa was around.
This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni e weche mag tuke, timbe adhula mag Kenya Harambee Stars olwar rang'iny ma tukgi kendo listi mar duol mata adhula e piny mangima FIFA oket namba 108 e kind pinje duto magoyo adhula. Ma en lwar gi thuolo 2 kowuok e namba 106 mane gintie dwe mokalo. Stars olwar tok rem e thuolo mar tuke mag laro simbo mar Africa AFCON ma idhi go higa manyien. Piny Tanzania to ngas kendo sani namba 106 kowuok e namba 112. So I think he's blown the final whistle. He has. Final whistle's... Duol mochung' ne tuke adhula e Africa CAF otimo limbe marango paw tuke mapacho ka ma ikongo ne ikruok ne tuke mag AFCON higa ma 2027. Jolony korka gedo gi rango rang'iny mar pewe ochowangi paw tuke ma Kasarani kendo ng'iyo kit lum mopidhi e pawno kanyakla kod kuonde bedo gi chenro mamoko. CAF geno ni piny Kenya biro tieko ikruok ne pewe 3 manoyango ma Talanta Hela, Nyayo kod Kasarani kachop giko higa manyien ma biro chiwe thuolo ne bago tuke go. Weeks of the success of this tournament with your pictures. 100%. And to be fair, I'm absolutely delighted to be back with these guys, Kevin and Daniel and Kawere gi mago en ni jatend jotend migepe Musalia Mudavadi ne otelo ne jotelo mamoko e tugo tuk golf e kinde ma piny Kenya ne ingo higni 60 matudore gi pinje maoko motisi ni Diplomacy Week. Tugo makama ne obagi paw tuke mag golf ma Nairobi Golf Club kaka yo mar nyiso ni tuke ok ong'eyo tong' kendo nyalo bero tudruok gi winjruok e kind pinje. Jatend migawo ma tuke Kipchumba Murkomen e kind jotelo mamoko ne oyore tuke go. First in the team, of course, is His Excellency. So we are set. Yes. That's what's Diplomats choose to live here after the end of their tour of duty. It is easy to win hosting bids in our country thanks to our sports standing. Our country welcomes athletes from all over the world to train in our country, especially our high-altitude training grounds, fostering friendly relationships with other countries. Our athletes are also used as brand ambassadors for other races in the world. Last week, marathon world record holder Ruth Chemgetich was a guest in the Great Ethiopian Run, while Eliud Kipchoge is in Thailand next week. He will be in Thailand next week to promote distance running. Kenya has contributed immensely to friendly relations, international peace, and harmony during the past 6 decades. We have extended a warm hand of friendship to the global family of nations, as witnessed by the expansion of our diplomatic footprint from 12 missions at independence to 71 missions around the world today.
We are proud to have opened 32 missions in Africa, 17 in Asia, 15 in Europe, 6 in the Americas, and 1 in Oceania. This underlines our commitment to build mutual relationships with all the people of this world. Kwa dhi weche mag geno mar tim moro mar wakora kwar. Eni kocha ma Manchester United Ruben Amorim musingo konyo jalo gol mar club no Marcus Rashford mondo jiure kendo. Rashford ne oleo